Ramogi juang kama chelo warang'ne county ma Kakamega komedo kanyo ne jotend county ma Kakamega koro idwaro mondo kaw ndamo mano mar puonjo jopuonjre manyiri manie sikunde ewi mawiu puonj mabiro duoko piny weche mamako gi e county no kane oloso e chenro mar neno ni jopuonjre manyiri maromo 62 mane omako ich odok e sikul. Jaod gavana ma Kakamega Janet Kasili ojiwo joma nyiri go mondo ochiw puonj ne jowetegi e neno ni iye mawiu dok chien kendo okwayogi mondo gidhi e pim mar kansa mamako dhood nyudo. Lea Kasandi bende ma en apisa maduong' mar jotije e migawo mar somo e kaunti ma Kakamega ochiwo siem ne joma chuo matho miyo nyithindo manyiri nyithi sikul ich kendo ketho negi weche mag somo ni biro kawnegi ondamo mager mar chik. And getting a boyfriend at my young age had its consequences, and I ended up getting pregnant. It was a long journey. It was very difficult, facing the stigma from my schoolmates and all. But all in all, God was faithful, and now I'm here as a proud mother. My mother was supportive, but my father, he didn't take it positively. But it's okay. I'll just make him proud. We are losing many girls because of those backstreet abortion. Si tumeolewa, lakini hatujajaliwa watoto. Hiyo ndoa ina amani. So wewe ambao ulikubali kubeba na kuzaa mtoto, pongezi, ni baraka. Don't look at that child kama laana. Hiyo ni baraka. Haijalishi alizaliwa kwa njia ipi. Tuongee juu ya mambo ya mimba za mapema everywhere we are. Ukienda kanisani, ongea. Ukienda kwa chama, ongea. Ukiwa sokoni, ongea. Everywhere we are, tuhakikishe kwamba mimba za mapema zimepungua katika Kakamega County. Because we don't speak about it, it will never stop. Itaongezeka. Unapokaa kule nyumbani, kana wengine mwambie, wanapoona tu mwanamume ama yule kijana anamsongea, wewe njia kuambia kwamba there is time for